Odhiambo matari kario dweni mara uchiel gana rio prario kod abich nyakora mgaji wange no mara en rio makare machiegni ahinya chendo maro imore waikoni weche manyien kamo ting'o sigana ma ochiw gi jogo makelo joganda mano ondhi kendo dinne gi piny Tanzania bang'e no kelgi pacho kae ka bende giwacho gigo managi kadhe ka gintiere piny ma Tanzania nyakori kono duogi pacho kae wamiler makamano ka achiel gi mamoko kutingo koda ka neno kata mana bura Tundu Lissu piny ma Tanzania makoro ochwal nyime duto waikoni cheno maro imore kaka pila roko pachila maro timachoke na ria dek au chelo no kabeni wanti live Facebook Ramogi TV ke imwe eskachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mangi thondweche. And out of the shootout at around 8:30 we were able to track the entire night the systems of these fellows. Achije abirio semaki bang jonjore monjo bila Nakuru kendo onego bila chiel kama moko oyudo hinyruok. When I stripped naked, they removed my handcuffs, and then I was grabbed by about 4 men. Joked nera ticho ganda Boniface Mwangi kod Agatha Atuhaire ochiwo sigana mar sand manegi kalo lwet sirikand Tanzania. Jopur senyiso wane gidwaro ni mondo chulgi pesa gi mag gope mancho nindo mondo wachak on a clean note moko wawach ni wabendo to kone bende niang donje kambi. Yangore ni jopur niang odagi chwalo niang ne kambi Sony kapok sirikal ochulo gopegi bang' kanyocha oket kambino e lwet jaket mwandu. Koro gisani yor pur ni emanyalo timo mondo mi ayud kaka konyrago. Kecha en mwayudo kaka wanya chiemo godhiambo. Sigana makende kawuono oyudo sigand rawere ma oketo sunga tenge kendo odonjo motegno e pur kaka yor yuto. Machiegni nyakoro mgaji wang jaloko maro en Liz Otieno nyinga Lydia Hokeo. Achije abirio make kaluwore gi monj mane otimore otieno manyoro mano weyo kao bila achiel wito ngimane ka moko ariyo odonge hinyruok e boma ma Nakuru. Wilago noriko tima pedha saa abirio mar otieno e kinde mano monje gi jonjorego. Report moya e bad migao mar obila oyango ni gimako bunde kido mar AK-47 ka opoklo mag magina mane gikwanye kar monjno bende giyango ni ne oya e bunde no. Sa abiro gi dakika 29 mar otieno manyoro obila noriko tima pedha e boma ma Nakuru kama no monj gi jonjore mano manore gi lweny mager mano chwado bila achiel gi magina ma onego ka obila mamoko ariyo ne owe kod hinyruok. E ote margi tendo bila oyango ni monj makamano no timore kinde mano obila go tima pedha na jonjore moko ma osebedo karocha rita makono. Last night our officers while on patrol pumped into the gang and a shootout arose. And out of the shootout at around 8:30 we were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here with this firearm. This firearm was found in Bondeni in a place hidden where they could keep the firearm in a place near a Kalonjing there. Obila yangu ni achije abirio semaki nyaka sani kendo nyog yudo bunde kido mar AK-47 e alwora ma Bondeni ma ichichni emano tim go monj makamano ka opoklo mag magina mano yudie kar monjno gin mag kit bundeno matingo magina 30 ne oyud kane gi magina 3 e iye. The firearm that was being used by then, from what we used to get, was that they were using an AK-47, and we were able to confirm based on the cartridges that we have been recovering from the scene of crime. This is the 7.62 millimeter special. That ammunition is meant for an AK-47, and now we are taking this firearm. It is not linked to here. It is linked to elsewhere, which in due course we will be able to know from where. Achiel kuma chije mano maki go sebede jela kuom kinde malach kendo no gonye dwe mokalo. These guys are from Kuria, Tanzania. The 4 or 5 of them, but with accomplices in between here, and one of them is an ex-convict who was released from JK prison here in Nakuru.
Jodak malora no kwa mondo mi obed motang kendo gigo report ka obila ponone gi chich gi ngata. Commissioner ma county no Loiford Kibara oyangoni alora no osebedo gi rochruok mararita kuom kinde. For 1 week we have been having a series of serious crime. Any time between 7 and 8:30 we have been having breaks into M-Pesas, and the worst of it happened yesterday because the team behind here, the county security committee, the sub-county security committee and the DCI officers, we have been out for the whole period trying to trace where this fire alarm is being kept and who is using it. We should all share any suspicious character that you have seen nini, because munataka kuniambia confirm ilisha. Si mnasikia walienda TikTok. Inaitwa TikTok kama inaitwa nini? I'm just told wamechange to game. Obilario manoyudo hinyruok dhi mbele gi yudo thieth. Jakenda to mar Uganda Boniface Mwangi kod nyawadgi mawuok Uganda Agatha Atuhaire onyiselela kawuono kit sand managi kalo ka gin e lwet apisas manosando gi e piny Tanzania dwe mokalo. Manthuolo mokwongo mane gilero gigo manotimore ne gi ayanga gi seyo sirikande ma Kenya gi Uganda kuom remunjo ywakgi. Cleophas Oluoch miyo waler kaka ne gitwak gi jofwambo e boma Nairobi kawuono. Jokedone ratiro Uganda ariyo, Boniface Mwangi mawuok e piny Kenya kod Agatha Atuhaire mawuok e piny Uganda otwak e thuolo mokwongo nyaka ne wegi thuolo tok kane ondhigi kod sirkand piny Tanzania. Ka gitwak gi ute fwambo odiochieng' ma kawuono pacho kae, gilero kaka ne omakgi ka giwuok e magawa mane gintiere nyaka kama ne olornegie. So some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it and they told me to strip naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs, and then I was grabbed by about 4 men. And they also ordered me to strip naked. Now, I was afraid. You know, many people think I don't get afraid. The rest is everything they did to Boniface. They are inserting something in your anus so bad. Bende gilero ni ne oketgi e udi mane ni machiegni kendo ne ginyalo winjo gimora mora mane timore kaka jowetegi bende ne ywak gi rem. I first got afraid when they blindfolded us. I think I had a moment of like almost a panic attack because always my fear was being tortured. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. Mwangi kod Agatha ne ochopo e piny Tanzania mar yuoro e bura mar Tundu Lissu, jatend kweth maketo sirkand Tanzania tesre mane otere doho mar duoko penjo e bura mane omak kod sirkand Tanzania. When we went to Tanzania, we went there as friends of Tundu Lissu and friends of Tanzanians. I'm an East African, I have an East African passport, and I'm allowed to travel freely within the region, because that's the deal we are. Like we're a regional bloc. I did not go to that country legally, and I did not commit a crime, and that's why they did not take me to any court. Boniface Mwangi bende oseo sirkand Kenya kuom dino itgi ne sand mane gikalo e piny Tanzania. Government was complicit in that torture, and if you look at our Foreign Affairs Minister Mudavadi, when he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our torture. Inyalo par ni ok gin ken gi mane gikalo e midhierogi. Kinde mawuok e pacho kae kama oting'o Martha Karua kod maneno ogai mar doho ma pacho kae Willy Mutunga ne otam donjo e piny Tanzania kendo duok gi Kenya kinde manok tok lor e lap ndeke ma Julius Nyerere boma ma Dar es Salaam. We look to the East African Community, SADC, East African Court of Justice, the International Commission of Juries, Foreign Embassies in East Africa, and the United Nations High Commissioner for Human Rights to act decisively.
The time for silence is over. Stand with the people of East Africa against tyranny and impunity. Enyuak makoro oweo pektich ne sirkal mar Kenya, Uganda kod Tanzania kabende ibiro non gigo majoked ne ratiro mag Uganda. Yuago ni midhiero manojokogi e pinyno mar Tanzania kendo ibiro kawo kang mawinjore. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Bura mamoko jaket sirikand Tanzania Testre Tundu Lissu ewi ketho mar ndhogo piny kata treason ochwal nyime tarik 16 dweni. Jang'ad bura mar doho ma Tanzania Godfrey Mihini ema owacho kata ochiwo chik makamano ka bende odwaro ni jotim nonro opedh ripot ewi kaka nonro osedhach kendo lero ka bende pod gidhi chwalo bura ewi jatelono mar duond buch Chadema ma osebedo e od ang'ech kuom dweche 2. Okinde mag Lissu to koro dwaro ni riwruog piny mangima UN odonjre wachno magiwacho ni en ataro mar ratich oganda. Meko mar Lissu osekelo liet kendo nochuno moko kuom jokend ratich oganda owuok Kenya kod Uganda kadhi e pinyno mar sundo sirikanno. Upelelezi unapochukua muda mrefu, haki ya mshtakiwa pia, the justice delayed is justice denied. Na hasa ukichukulia kwamba mshtakiwa yupo mahabusu, huku kosa lake halina dhamana. Hivyo basi shauri hili litaahirishwa mpaka tarehe ijayo na jamhuri wanapaswa kutoa taarifa. Yorok mapeko kwa duond bura mar UDA kin jotelo mag duond bura no ka gavana ma Embu Cecil Mbarire ma en jakom UDA ywak ni jotelo moko manyo yore mag thuleo keleo mar jakom ni mar gisebedo ka gibagoro moko e kaunti mare ma ok gikaw pache. Ora Nyambaga ntiere kod ler. Ekatodoko ni ber chama lote ot mokwe moingo hadhori ng'e ot makoko nitiere e chal mar ywaruok mapeko kwa duond bura mar UDA. Kama jakom UDA Cecil Mbarire bende ene gavana ma Embu wuok tung mosuo kod jotelo moko sirikal moko ne temo gaje kendo duode duond burano mar UDA. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to find elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for peace government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Juma mokalo, jalup jatend piny Kithure Kindiki notimo rombe kod moko kuom jotelo. Joale kaunti no ma Embu, romo, mosekelo liet ne gavana Mbarire, kochech ni nyalo mwonyo tende e kaunti no. Mimi sijakuja hapa mzaha. Sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Kuna tabia ya serikali kutengeneza problem alafu inakuja kuleta solution. Wanatengeneza insecurity ndio waweze kukuja kutatua security. Juzi hapa Embu, Mheshimiwa Kindiki amechukua machopa 20 kukuja pale Embu kurudisha chief ambaye walifuta kazi. Kata kamano moko kuom jokanye duond bura mar UDA moko ni jakom UDA Cecil Mbarire ocham mana nyanje wi kaka osetayo lemono mar jakom UDA mago moting'o seneta Boni Alwale, jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji moko ni Mbarire orem nyiso chia mar telo lemo mar jakom UDA. Nimeona gavana wetu analia usiku na mchana ati amefinywa na Kindiki. Wewe muimba wa kujidunga, mtu aambiwi pole. Hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi, ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale, ukafanya ukarabati, ukamtoa mpaka kwa chama. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Rawere mag riwruoge MBDO wuok oko mar siro sirikand manywanda magikoni ma koro biro riwo wi Uganda kendo chwalo dongruok e yo mowinjore. Kane giwuoyo wendo, rawere go kotane kod Victor Marende wacho ni winjruok ma nitiere kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga en mano ma koro biro kelo ber ka okwa Uganda joluo mondo mi ochiw sir ne sirikal.
gipuo jatend migao mar omenda John Mbadi kuom golo pek kata pok ne sekta mar pur mar niang' budget ma iko omenda 2025-2026 ka giwacho ni mano biro konyo jopur ma osebedo gi chandruok e yudo chiro kod nengo moidho mag gipur. Kendo wacho kako oganda ni wayiero ni wan kaka rowere wadwaro maendeleo, ok wadwar koko, wadwaro proper health care. Mnyoro anatueleza kwamba Mheshimiwa William Ruto si mzuri, amesahau kwamba mwaka 2022 alikuja kwetu akatuambia kwamba Mheshimiwa William Ruto ni yule ambaye ameletwa na Mungu, ni lazima tusupport serikali ya Mungu. Leo yuko nje anasema kwamba serikali hiyo ni mbaya. Sisi tunasema ambao wanafuata baba Raila Amolo Odinga, serikali hii ilikuwa serikali ya Mungu na tutaketi hapo katika serikali ya Mungu, maendeleo yote ambayo ilikuwa inafaa kuja huku Nyanza yaweze kukuja. Barabara mibi kela wendo kae to Migori as a county biro bedo barabara mabor kabisa. Midhi kel Homa Bay, midhi kel Kisumu to gi Siaya. Gin gigo madhi konyowa kaka joka Nyanam. Donge wane motimo halaka. Donge jo mariemba piko ka. Donge wane maka jo watuo to waringo kodgi e ndara e barabara maricho. So kwa hivyo nyaka wangi kaka wa support jogi nikech wabende wan taxpayers. Rawere maromo 2,100 mayudre kaunti ma Kisumu igeno ni biro yudo yuto mokalo kuom chenro mar kazi mtaani. Manyo jatend piny Kenya William Ruto yango ni biro duogo e kinde twak mare nyasi mar madaraka. Komishona mar kaunti ma Kisumu Benson Laparmorijo kane wuoyo nyasi mar madaraka manobagi e kaunti no jiwo rawere mondo mione ne ondikore ne tije go mbui. Kaka kor gi jotelo manotene kod MCA ma Market Milimani Ward Seth Kanga no goyero kamano jatend piny ka omedo ni chenro ne biro kelo tije ne rawere kendo duoko piny ang'enge e gwengego. Kisumu County, we will be engaging 2,100 youths to do this job, and it is starting this week. Actually, I think from Tuesday, we'll start making arrangements to recruit these youths, but recruitment will be done online, so let us be on the lookout so that you apply for the same. Aparo ni gibiro poge sub-county ka sub-county. Mondo sub-county ka sub-county oyud equity obedi. Uneno kaka sivastani uduogo. Koro wakwayo vijende. Ne website idiketi. Mondo gi apply. Mondo ji obed gi kuombe maginyalo timo. Wamor ni kawuono lande officially. Ne wach mar kazi mtaani oduok back kendo vijande manyocha ywak. Mine manyocha ywak ni onge kaka ginyalo konyore. Koro ginyalo yudo yor konyruok. Riwruok mar governors oyie mondo mi go kwan mar jochiw thieth mag UHC achiel kachiel mondo yang ka bende na dieri ni mibadhi ne ntiere chudo magi. Kata kamano pod ginyono piny nyaka migi pesa eka gi mar kawogi kata kawo ting' laktechego. Mabiro e kinde ma jatend migao mar thieth Aden Duale to pod onyono piny ni onge pesa ka komiti marango budget to osebedo ka thiro chenro migao kata jatend migao mar omenda mondo mi ogol pesa. Jutho mondi ntiere kod ler. En ywaruok ma osebedo kuom dweche 6 koro ka nyaka sani manyien owuok. Manyien mayango ni nitie jal ma osebedo ka chamo sara mar jotije UHC 3,000 mabandia. Ma biro bang' jatend migao mar thieth Aden Duale chwalo oboke ne tend counties mondo mi otim kwan achiel kachiel ne jochiw thieth go paro ma governors go orwako. Government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700, tukiangalia rekodi zetu sisi kama county governments, we do not have 8,700 in the hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for, kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pahali ya kufanya kazi ni tofauti. We must do a head count for the UHC workers. Winjruok mar timo kwan kanyakla kata kamano biro e kinde ma pod ginyono piny ni mondo mi girwak jotije gi ayanga e counties nyaka migi omenda. The funds have to be available. And now that they are coming to the end of their contractual period, what the National Ministry of Health is trying to do is to wriggle out of the arrangement by transferring the payroll to us without the commensurate amount of resources needed
to sustain them in perpetuity going forward. And this is what I have a problem with as the chair of COG. All I'm telling my brother at the ministry is, yes, if we are going to onboard these people, you have to show us where the money is. Paro majaten migao mar thieth Aden Duale tokoni ohewe ni maro ken jaten migao mar omenda. Mimi si waziri wa fedha. I am a very serious Muslim. Na nimechukua Quran nikaapa ya kwamba nitamshauri rais wa Kenya kwa ukweli. Juma maokalo komiti mar budget ne oketo jaten migao mar omenda eten maliet mondo mi ogol omenda kata kamano winjruok malongo ne okobedo. Can we consider a budget for the universal health care workers so that they can be employed on a permanent and pensionable basis and also work on their gratuity? They've been demonstrating on a daily basis, and we have leadership in this country. And you are the source, you are the owner of the money at Treasury. These ladies and gentlemen have been waking up every morning, not doing anything, even spending nights, various nights, Mr. Chairman, in the cold. Chairman, you know how they wrote you many text messages. Kalure ko jotije mag UHC, wangi ko rocho mo budget, kendo girito neno lokruok kaonge, to kokalo kuom riwruogegi, gichano golo jochiw thieth duto manie riwruogego e ute thieth duto mapacho ka mondo riwre ng'anyo ma osebedo kadhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV. Daka na paga buru bang sadek marotieno chendo eno imora no Carolex Hondeng ma Homa Bay wachoni Boniface Mwangi karenone no mateka hinya sirikal ber kati monondro mondo ng'iyane kit sand mano kale no kendo yud ratiro. Mandela Oniala mar Kibiri Ward wachoni ne budho gi familia mane kachiel gi min Christine Oniala wachoni Ramogi TV lera hinyo poch gi paka podomio min county odiso Nyarwang'aya wachoni ndara gi moyanya gwete kandiege Cadel Road osechak losi kendo koro contractor osedhi moyiwero ndara maler makmani nitiere kuonde moko mowacho ni okadre kako to chwe dwaro maram wacho no wuok kodgi mondo gilos na gimarabara maber kata kamano gimor gi chenro mosebedo kadhi mbele mag dongruok. Pastor Juma Orundu wacho kacha ni sirikal ong'iyane kaka jo Tanzania nyalo chulo Mwangi kuom sand mano kadhio e lwetgi kae to beno ote kanyo mohor kae gi okelo Aluoch Jakiranda wacho kanyo ni huimore ahinya jonjore ng'eny sana wachono bila onego omedre darita ne jonjore makoro tieko ngimagi wachono chaya ahinya bedo ni onge arita motegno ne obila momiyo obila wito ngimagi. Eno bende ote kanyo mar Ochieng'o mwaka ntiere Kisumu wachono mora ahinya gi weche manyien kendo sedonjo wachoni pod gimora ahinya Homa Bay kuom weche manotimore. Min pilot mandhiwa neni kacha wacho ni mora ahinya gi Ramogi TV kachiel gi weche gi manyien mwakelono. Faith Mzomo mwalimu kantie Malindi wacho ni entie kodwa loud and clear. Dave Tom wacho ni entiere gi men gi kod minode Mary Dave kaeto Jack Jawarianda wacho ni sa kwa Warianda weche gi chopo ne eyo makare. No bende ote mara Hawala Junior Hawala wacho kacha ni Dirubi Orphanage weche gilere. Nelly Obunga wacho ni osiro jatend piny kuom riwruok magitimo gi Raila Odinga kata wacho ni orwako gi chunye te kendo wacho ni ma en gino mosekelo dongruok kaluo. Osno yu wacho ni boma Nairobi gintie kod Victor Mismat wacho ni baba dogo ema intiere mara hinya gi chenro beano kanyo janon weche go mag telo lungo ni Kevin Osido wacho ni kalore gi kwayo kata apology mar Rais Ruto. Boniface Gilange bende winjo mi apology gi migao mar Foreign Affairs wacho ni oken ng'ima ber ahinya katimore tiyo kaone rach ndi erokamano ahinya Kevin Osido kuom ute mari nyakoro Mgajwangi na wayue matina kata kamano ka waduogo pod wantie kod mathoth kik idhi mabor. Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums.
Jatelo emele ogochona, to kendo en omor ni nyathine timo arus gi parinit. Gimoro amora timre kaka en nodwaro. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka, tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakor Mgajwang' wami motende kod masirano motimore Belgut teko stima ochwado monego miyo ma jahigni 45 e sub county ma Belgut e county ma Kericho kinyi ma kawuono. Kaluwore gi report mar obila, Joyce Chepkorir nerik tedo kod meko mar stima motisene coil mekono ne okano nyiew nyoro. Yangore ni Jackson Martin ma en wuon pargi no okonyo ringre ka osetho e kar sa 3 mar okinyi. Ringre osetere kar kano ringre ma Sigowet kairito mondo timne bero kod nonro ma tut. Watu hapa ni watu wakarimu kama Mamalisa. Bwana alikuwa ametoka asubuhi akarudi akakuja kutuuliza kwamba Joyce rafiki wake kwa wapi. Tukaambia kwamba hatujui. Akasema ama ametoka kwenda kununua sukari. Mimi nikaambia kwamba sijamuona hata yeye na atamka sijui alitokea wapi. Pile tuko nje tukiendelea na kufua nguo tukaona moshi inatokea kwa roof juu. Sasa jirani mwenye tulikuwa tunasaidia naye kufua nguo na yeye akaenda kuona kudhibitisha nini kinaendelea katika nyumba ambayo inatoka moshi. Bila alienda kuona akasema ni kwa Joyce ambapo moshi inatoka nyumba yake. Sasa bwana akarudi akaenda kuuliza bwana kwamba na si nyumba yako ambayo ni moshi inatoka. Sasa bwana akaambia yeye sasa ni Joyce ameungua. Stima imemoa. Sasa sijui nini ilifanyika juu tu kuona kenye iliendelea, lakini tulipata tu mwili yake akiwa chini. Nikapata jirani amelala chini, ameshikilia hiyo kitu hivi. Sasa ilishindwa ilikuwaje, ilikuwa uchi, hakukuwa na manguo. Jopur niang' e kaunti ma Migori odagi chiwo niang' ne kambi mar Sony mabende nyaka sani piny owacho sekete lwet Busia Sugar Limited e yor kodesa ka gidwaro ni nyaka gope jopur duto ma kambi Sony nitiere godo chul. Mabire seche ma jopur bende pod nitie kod penjo mathoth e yore ma itayo godo kembe niang' mag ji giwegi e pacho kae kaka Jo Juma leronwa koa e kaunti ma Migori. Dwe achiel tok kambi mar Sony ket lwet Busia Sugar Limited e yorno ma kodesa penjo pod thoth malo duoko kuom jopur mag niang' e kaunti ma Migori. Nito gope manyocha nitie chien mane onindo ma ok ochul kanyo pod lisi poko kawo kambi. Jopur gi tichulo nade? Mar ariyo nwadwa ng'eyo ni to lisi mobiro manyien odwa tiyo gi jopur gi yore mane? Be nitie gimoro ket piny e andika moro maber maler manyalo nyisowa ni mae kit kaka odwa puro e kaka odwa tiyo, chudo, transport biro bedo nang'o? Jota kamis chako kale midhieche mopogore opogore. Kamokwongo en okang' ma jopur niang' bende koro kawo mar tamore chiwo negi niang' nikech gope mathoth mag jopur bende koro pok ochul kod piny owacho. Jopur osenyisowa ni gidwaro ni mondo ochulgi pesa gi mag gope mancho nindo mondo wachak on a clean note mok wawach ni wabendo to kone bende niang' donje kambi. Kada bende ten kambini manyien ma Sony yande osesingo ni jopur ma otero niang' ibiro chul e kinde ma jumbe 2 midhiero ma yande jopur niang' oseneno e kinde moko alwet ma kuom kembe niang' mag ji giwegi chal ka gima koro nyalo chieno
ten ka manyien Mason Sugar kod kembe moko mag piny owacho ma oket lwet ji giwegi. Tend jopur Niang' wacho ni jopur Niang' osebedo kod luoro kuom kembego ma itayo kod ji giwegi nikech sand mayandegi kale e lwet moko kuom kembego mag ji giwegi e kinde ma okalo. Ging'ado jopur dam ka japur obet niange kadhi iywayo kadhi masin wech masin japur chudo kichak igole wech masin kodhi e kembe mag ji giwegi japur chudo tiende ng'ade diriyo ma emiyogi nil onge pesa ma ginwang'o. Machalo kaka way bridges iyudo ka onge gi control maber, iyudo ka tans moko lal kacha japur ichulo to tan mowito kanyo iyudo ni samoro ng'ato wito ka tan 10. To magi gik mane wawacho ni miyo waluoro omiyo nyo wawacho ni wadwano waber gi lisi ni piny. Jakom rokno ma jopur e Kenya mangima Ezra Koth wanjo kit mwandu ma okawo kemberego Niang' mag piny owacho nyaka koro lok pachgi e yo magitiyogo kod jopur. Bet masani wadwani japur ke japur nyaka kimiro material nyaka make sure ni oket agent mare mane omiyo jopur selal komiye mbolea achiel e kembe mag ji giwegi ting'ado ma mbolea adek to miyi achiel. Okoth wacho ni kembe ji giwegi osebedo ka sando jopur e yore mathoth, gino mosemiyo jopur mathoth ok nitie thuolo kod thothgi. Owacho tilgo mag pimo Niang' bende thoth kembego mag ji giwegi e kinde mokalo osebedo ka koro tiyo godo jopur chich ne koro digi ka bende ma achiel kuom luoro ma bende osemiyo kuom jopur Niang' ok osebedo thuolo kod kembego mag ji giwegi. Wadwani kembego check masindegi mabe wadwani kambi kopim achiel koa e Sonika tido gipime Transmara mondo wang'e rating kamili. Dr. Isco Loch achiel kuom jopur Niang' kendo achiel kuom jogo eko ma osewuok oko mar kom mar director e Sugar Board wach ni nyaka koro ket tudruok makare e kind kembego mag ji giwegi ka achiel kod jopur mondo ka winjruok koro bed maber. Neno ka wach mar leasing ni to ok orach nikech gima duong' mwadwaro en ni bende pur Niang' kelonwa chiemo e mesa, be wanya tero nyithindo skul, be gigi wanya dhi maber kaka jopur. Koro ng'ama nyalo miyo magi timore to kanyo to kaneno ka onge gi wach. Kendo agombo ni kaka kamochopeni wa support jowa mobiro mondo kaw kembe wagi. To koro gima watim nyaka wabed gi oversight malong'o mondo joti kanyakla. Gimiluongo ni strong stakeholder engagement nyaka bedie. Penjo maduong' en ni bende chike matayo wechego mag Niang' bende oket motegno ma kodhi rito ratiro ma jopur kod kembe. Chikni bende biro kelo gimiluongo ni sanity in the sugar sector. O regulate kaka koro japur gi jakambi onego bedi. Kuom ranyisi wan gi buge mar winjruok kata agreement books manitimo. Kawuone chikni wacho ni wadhi bedo gi standard agreement ma japur bedo gi kopine, Mila bedo gi kopine, jochung' mag jopur bedo gi kopine. Ma biro miyo gik mabeyo timore kendo winjruok maber timore. Tribunal bende wuok e wach mar e chik mobiro ni. Geno ma jopur ne ka okalo kuom directors mag dhi yiero e Sugar Board koro nyalo miyo gi resruok e sekta no mar Niang'. Dr. Isco Loch achiel kuom jogo eko ma osewuok oko mar manyo lemono mar directors e Sugar Board wach nitie lokruok mathoth ma jopur dwaro neno ka okalo kuom bono mang'iyo wechego mag pur Niang'. Ka yudo thuolo mondo adhi ati directorship kocha wabiro goyo poro mondo wabed gi gik machalo kamago. Kate ma bonus miwacho be nyalo wuoke nikech kan kaka en sani to yudo bonus tek. Nitiere changamoto mang'eny kata gete ahinya weche mag zoning. Transport cost ka pesa mang'eny ahinya ne jopur. Wabiro bedo ka yudo thuolo ni to biro goyo mbaka gi jogi mondo wa review zoning mondo cost mar transport kik inji ahinya. Nitiere chandruok e weche mabe timore weche mag ng'eto. Cost of production kata nengo mar puro Niang' mondo wuogi ni malo moloyo. Jopur mag Niang' geno chudo mapiyo, beto ma Niang' mapiyo kod bebe moko kawuok kuom joma bende nyaka sani koro kawo kembego mag piny owacho e yono ma Kodesa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jolimbe 15 mawuok e piny Australia gin moko kuom joriemb ndigni kod jotweny got 76 mane tugo e nyasi mar Magical Kenya Trail Series manyo bage counties abich ma oloro nam Lolwe. Board mochung' ne weche limbe Kenya Tourist Board no loso nyasi ni kagitiyo kanyakla kai mar All Media Services mane oni limbe magwengegi omedre kawo kale tuke opogore. Judith Omoding tere kod ler.
Shula Rusinga, alwora kaka nam lolwe chalo. Ber mayoyo welo e pachoka. Safar mar meli kowuok e dho wath achiel nyaka e moro. Piny Kenya temo yaro bade rwako welo mawuok e pinje maoko. E pachoka ahinya to kokalo e yor tuke. Wang'e gichopo Ruma National Park, Homa Bay, kod bungu ma Kakamega e piem riembo ndigni gi twenyo got. Mano ma otisi ni Magical Kenya Trial Series. Ka joriemb ndigni ne oidho nyaka kilomita 91, ka jotweny got to ne owuotho kuom kilomita 40. Even as we look at providing the market with the new products that the market is calling for, adventure is taking shape globally, and Kenya is taking a lead in showcasing that indeed we are an adventure destination. Jotugo lero mor magiyudo e tugogi, ahinya to e bungu ma Kakamega, kama bende ne giromie gi le kaka onger, kido ma opogore, kama oriwo rangi marateng' kod rachar mayudore mana e alworani. Ulimwengu mzima zinapatikana within Kakamega forest peke yake, like African red pellet flycatcher, it is only found in Kakamega forest, and yellow pellet wattle eye was zinapatikana within Kakamega forest. This activity, we appreciate it so much in this particular region because it's going to open up the region in terms of tourism numbers, and is going to give an alternative product for low spenders, people who are on budget, because we know that it's been costly to do the parks and even the coastline. Kowuok Kakamega, jolimbe gi ne ochweyo nyaka nam Lolwe, kama ne giidhi e meli mowuok Luanda kotieno nyaka Mbita. Wasii wenzangu, wale wakongwe kama mimi wa miaka kama zangu hizi, wasitulie nyumbani wala kazini. Wao wanajiunga na vilabu kama hizi, wakifanya mazoezi, ili wavutie wageni wanapokuja Kenya. Wajue pia kuna wazee wanafanya mambo ya mazoezi na wanafurahia nchi yao. Kambi mar Royal Media Services ne omoloka, mari ore kod bad migao mar limbe pachoka, e chwalo chenro ni maigeno ni biro dhi nyime. Ramogi FM, Ramogi TV, joma koreka nyakla kod Kenya Tourism Board, mar temo ya rothulo mag weche mag limbe moloto e imbo mar Kenya ka kokalo kuom chenro mar riembo ndikni. Ka wan Ruma National Park, kendo ma bedo odiochiengi mogik mar riembo mar temo yao thuolo mar weche mag limbe ne gwenge mopogore. Yande gin Kakamega, Githeri Osinga, kawuono gin kamoluongo ni Ruma National Park, and we hope ni kata mana circuits mamoko moluongo ni opening the Western Tourism Circuit kawa infuse gi weche mag culture, kitwa gi timbewa, en gima ber mokalo. Jetatije mar bad migao mar limbe June Chepkemei oyango ni migao ni chano medo kwan mar welo malimo Kenya nyaka milion 5 kochopo higa 2027. Tugoni mar adek ochan ni dhi timore dwe mar 6 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak maburuburu mayudre kaunti ma Nairobi koro ng'anyo ka gigolo ywak e wi okang' mar gero kar luoko geche lo manowe ne loso apaya alworano. Kar luoko geche no en achiel kuom kuonde manogere lo mar apaya, kendo koro gidwaro mondo sirikal mochung' ne kaunti nodonjre e wachno kendo ochung gedo madhi nyime mag ute mopogore e lobno mosegeng'o kendo chungo dongruok e alworano. Now we have been faced with a lot of problems, illegal structures all over. Now our houses, our houses are going down. Our environment is not conducive for us. So now what we are asking here is whoever who does this, if from the government, even from the county, we are condemning this on a very serious note. They have made very huge structures. You can see tanks under the power line. You can see big structures, and this is illegal. They have not consulted anybody. There is no approval which has been given. Hii place iko na approvals, ni zile ziko City Hall, kuna drawings zilikuwa amended. Okay, hii place, as you can see, kuna ma CCTV zimeekwa, which may create employment ya vijana, mtu wa kuuza maji, ule analete sabuni. Kama wanaangalia, wasiangalie pande moja, waangalie pande zote, waangalie pande ya vijana. Sasa tufeko tunapigania vile tutakuwa tuna watu wanakosa mahali pa kukula,
tunafaa tupiganie shida zetu sisi wenyewe. Sasa hivi vijana wadogo hapa wamepata makazi, imekuwa ni kelele kwa watu wengine. Si tungeomba hata gava pia angalie pande nyingine. Jogo makero ticho mar oganda e alwora e county ma Mombasa no wuok tung' mosuogi tend county no kaluwore gi okang' mana gikawo mar ng'ado moko kuom yiende mantiere kar budho ma Uhuru Gardens e chuny boma ma Mombasa. Gise okang' makamano ka gikoni kwan atamalo maduong' mar Oliktiga bende osebedo ka jote yiende go gino akoro osebedo kalombo kwan welo mathoth matimo limbe county ya Mombasa kaka jojawa koleronwa. En alwora ma Uhuru Gardens manie apaya ma Moi e chuny boma ma Mombasa. Kae, oganda mathoth osebedo katime limbe mar neno sanamu mag tunge lich kaachiel kod Oliktiga Tandawoya mosebedo ka jote yiende mantiere kae. Kata kamano, jogo makedo ne weche mag alwora ne obedo gi buok bang' yango ni tend county ma Mombasa ne ochiwo thuolo mar ng'ado moko kuom yiende manie alwora no e wi gino mapok oyangore maler. There are bat that lives in this place, and this is a bat that is his life species is in danger. So if we need to protect these bats, we need to protect the citizen of this country, and we need to protect this park. Kukata hii miti ni kuwafukuza, manake hii ndio nyumba yao. Pili, hii ndio shamba tu peke yake imebaki ya kutupatia kijibaridi hapa Mombasa. Kila nafasi iliyopatikana wamejenga majumba marefu magorofa. Kisha hii Uhuru Garden ina historia ya kugrabiwa. Nakumbuka nyakati nyuma iligrabiwa. Sasa watakakata miti pole alafu waingie wairambe hii garden yetu. Na wakatuambia wenyewe kuwa miti 19 imekuwa identify, wamepatiwa na serikali ya county wakate miti hiyo. Sisi tunasema mutatuua, hatutakubali. Maduong' mag ywago en midhiero mapek kidek kwako kaunti ma Mombasa kaluwore gi weche mag lokruok mag kor lwasi to chutho e kindeni ma oganda jo Kenya ijiwo mondo mi opidh yien kendo rito bunge manitiere. Gidwa ng'eyo gimomiyo tend kaunti ma Mombasa ne orem kelela mar chiwo ler e wi okang' mane gikawono. Na miti si ya county, miti ni ya Kenya Forest. Forest hawajatoa ruhusa ya kukata miti. Kwa hivyo hata wakisema wanaenda kuinvestigate, investigation haiwezi kukamilika mpaka Forest Department ituambie ilikuwaje hii miti kakatwa. Katiba inaturuhusu watu wapewe ujumbe, what is we call access to information. The citizen na wale ambapo wanastahili kwa hii park hawajui kwamba kwa nini inafanyika. Tukauliza ni kwamba there's poor coordination within the county government. Inspectorate haijui, Ministry of Environment haijui. Lakini leo pakavu mchana peupe watu wapita wakata miti more than 100 years nasikia. Huyu mzee amesema walipanda na watu wa KPA hapa. Leo wanachukua rais kwa sababu ya corruption. Hatutakubali, tutatoka na njia zote za kisheria. Wach mabende ne osema lich mokalo gi moko kuom jotelo Mombasa makoni tend county koro dhi ataro mar chik e wi chenro mar pidho yien kod rito bunge mantiere. Sisi tunazunguka tukipanda miti kama watu wa Kenya. Rais ameitisha mwito tupande miti bilioni 15 ndani ya taifa letu. Na kila sekta wamepawa idadi ya miti ambao watapanda. Leo viereje mwaenda kutukatia miti ya zaidi ya 1100 miaka, alafu munatuambia ni athari kwa wanadamu. Ile miti imekaa pale Uhuru Garden, imekaa kutoka wakati wa uhuru. Kabla ya uhuru ile miti iko. Leo tunaikata kwa sababu tawi moja lilikuwa limekaa vibaya. Kata tawi lakini usikate mti. Tunataka tuongeze upanzi wa miti katika kaunti ya Mombasa kwa sababu hatuna misitu. Kata kamano, apis mochung'ne weche mag pi kod lwasi e kaunti ma Mombasa koni yiende ming'ado gin mago makidek kelo midhiero e sechegi ma koth chwe, kako machielo bende gikoni tend county biro chiwo ler matut e wi wachno. Gavana hajakuwa na njaa ya kukata miti ende akauze. Tutatoa report kama county government ya Mombasa kwa nini miti ile ilikuwa ni yenye kukatwa katika maeneo kama haya. Mimi nimezungumza na county conservator. Ametuambia kwamba haukufuata sheria kukata miti ambayo imekuwa ikitupa kivuli katika garden yetu ya Uhuru. Kuna mimea, kuna viumbe vilivyokuwa vikiishi katika ile miti. Vitakwenda wapi? Vitakwenda wapi? Chenro mar ng'ado yiendego kata kamano ne ochungi bang' jokedo ne weche mag alwora biro mager. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Koro mga juang daka ena prangwen kodario wayo Martin Kendo enoka Evangelist Dan wachona mora henya Giramogi TV kendo wacho ni olemne piny Kenya odwa wala wacho ni scientire gi jo Kenya ola mana kwe kende mano kanyo en Evangelist Dan wuodo omuya kawuok Mombasa County kata wacho ni gi Bishop Michael Mune kod nyamen gi Jackie Akinyi kod engineer Charles Odero gimora henya gi chendo dia makawuono no bende kanyo ote mo ora kai gi Priscilla wacho ni weche gichopo ne makare entire county ma Nairobi. Joyce Akinyi wacho ni entie kajulo gi nyithinde kato ka Juice Jakoduol wacho kaya chani entie Matangwe Sakwa Bondo gi min gi Elena gimora hinya Giramogi TV kaka ni weche gi ochopo nege. Eno bende ote mar Florence Katel entie Bondo Town. John Onyango wacho kanyo ni entie Dondi kato Shazia Kosi wacho ni Kakamega County weche gi leria hinya wayo matanya kwa mga juang waduoge mago mag tuke kikidhi mabor. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kama kwa mago mag tukenya koramga juang jatenda penya Slovenia Natasa Musa rogolo kwa na jo Kenya mondo bede ongala manyime elito alora ka okoni lokrok makolo wasi medre mapio kendo nyalo kelo midhiero madongo. Kano wuoy mbare ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology jatelo no yango ni ntiere dwaro mare ruok kanyakla e kedo ko lokrok makolo wasi ka bendo siemo ne pinje
ni pinje mantiere kod mbi kamoting'o German, France, Italy, ekino moko kaka mago motelo e golo muya marach mar carbon kod atamalo 80 kaipimo kod pinje Afrika magolo atamalo 6 kende. Kwa kore jachung' Hello UN ne piny Kenya Stephen Jackson opo kuonde tiegruok mowacho ni osetelo e manyo yore mag gayo lokruok chako lwasi. A year and a half ago, my country faced horrible floods. 2/3 of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia. Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. The Slovenian Center of Excellences for Space Sciences and Technologies and this, Jomo Kenyatta University, are working together to collect, and some of that collection will be done by what was unveiled this morning, to collect satellite data and design digital twin models to support the management of transboundary river basins in Kenya. Sirikal piny Ufaransa osingo medo siro Kenya ichwalo nyime chenro mag jiwo uchumi kokalo lony manyasani kendo tiyo gi talanta mar oganda e jiwo yuto. Nyambetre mar France kata Faransa e pacho kae Anad Sakwet omako chung'ni giseneno nyalo mar Kenya kuom weche mag lony manyasani kendo talanta ne rawerego. Owacho ma elimbe mare kaunti ma Siaya kamano limo dag mbui kod lony mantiere Bondo sub county moteseni Siaya Community Digital Hub. Elimbe no nyambete no po seneta ma Siaya Dr. Buroginga kuom masiro chenro makamano. Jagoro mongere migawo marawere Fikirini Jacobs ma owacho ni sirikal ni opara manyime e loso chik makoro biro keto maine sekta mar lony manyasani. Learning French, you have also French speaker here, but I think I can see there's a drive to also learn foreign languages, and as the embassy we are already supporting some of the girls' schools here. The senator has made a pitch to support his own school, and moving forward we'll also consider and try to support French language here in Siaya County. Knowledge is the equalizer. Education is the equalizer. You will be equal to all those people you think are above you once you acquire knowledge. And acquiring is bigger, and you are still young. Don't engage in too much other side things. Those things are still there. The youth who are targeted now only became passive recipients of these bills. So that's why we are creating a platform where we are taking some of these initiatives, including the Creative Economy Bill and the Youth Bill, to the stakeholders for engagement of the sector. Kine midhiero mar onge matich obembo piny Kenya, rawere moko e gweng' ma Ogam e Nyamonye kaunti ma Siaya okawo okang' mar mako pur kaka yor yuto. Moses Oginga kaachiel kod rawere mwetene oyudo yo maneno ni ok gidong' gi lwetgi nono kendo pure makoro bedo kargi mar resruok. Divo mara Cynthia Onyango limo raweregi kendo loso nwasi gani e yo machal kod ma. Okinyi sama piny oru e gweng' ma Ogam e Nyamonye en kwer e goki kod gig puodho minyalo mako ka geta maduong' en tieko keyo manyichako kendo loso achiel ariyo adek e puodho kapok chieng' otegno. Ma ema osebedo ngima rowere gi adek malala poya mar jonyuolgi chan kod koso tich makare ne ochuno mondo manyore mowinjore mag dhi nyime kod ngima kata obedo ni midhiero to ne oluorogi. Nakoso school fee. Koro gisani yor purni ema nyalo timo mondo mi ayud kaka konyrago. Kech en ema yudo kaka wanya chiemo godhiambo. Kwa wuok kama oduma iki ema konyowa mondo mi wayud chiemo mambele mondo mi godhiambo kochopo to ok ni wamaji. Mana kaka rowere wetene bang' wito jonyuolne kapod en rawera makidoro, Moses Oginga nogo wang'e koni kod kocha ka otemo manyo kaka onyalo konyore en owuon kod nyithindo mane jonyuolne owego. Pur ema ne oneno e wang'e. Chunya no chandre to koro moweya gi nyithiwani moro weya go kadhoth. Adwa timo nang'o? Diere no bende kama dware basari nakia.
nadonje pur katin, napuro oduma, apuro oganda. Napoka pur no konya mapuonjo nyithiwa manoweago tete bagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo i remba. Kosechopo kama atieko form 4, nadonje pur koro mopogre gi mana puro chon manyasani. Kama koro apuro alot, apuro kitungu, apuro nyanya, to kod olembe machielo. Osekonya bawuoro ni kara mwandu ni elo. Bang' chako pur, Moses ne obedo kod dwaro mar konyo rowere wetene ma bende ne kalo e pek machal kod mare mondo gijiwre e thiro chan. E kinde ni, chambe ne tho kendo midhiero mar ngaji ne miyo chambe ok tim maber kata bang' tich matek. Pio ula mamol e ndara ne odoko resruok mare kod rowere wetene. Kana puro to nahinyraga sana nikech seche ma koth orumo to gika dong' ka gichiegni nyuol to gikethre. To naparo natim nang'o. Tang'iyo tawacho ni sama koth chwe thurwa ka to fula ringo kabisa. To fula gi waneno ka giketho mne ndarni. Ere kaka dwa tigo fula ni mondo konya. To nikech gijande mane wantiego kae no aparo wacho ni wadwa kunyo bur ma kofulo bire to donje. To pigno kar mondo kethre to kosedonjo kanyo to watimo kod irrigation wakonyrego. Koro waluonga kijande mane gweng' kae to wakunya bur matut. Kata bang' yudo pi makonyogi e timo pur, kute maketho cham nodoko negi midhiero matalariya, gino manochunogi mondo gimanyo jusi moro manyasani makonyogi e kedo kod kutego mag cham. Nyanya galot timo maber kendo ane ma supply alot e gweng'ni. Ji kawo alot ma fresh ma kowuok e puodho ma osebudho. To alodno kipidho aming'a kata ipidhe didek e lowo tineno ka kute koro chande. Koro kutegi mondo ikonye igolo alot tichak ipidho gimoro kaka oduma. Koro kudni mong'iyo ga chamo oduma cha mong'iyo ga chamo alot cha kipidho alot i oduma to yudo ka koro konyal chamo koro tho. Koro kendo kichaki duogo alot kanyo kendo chalo ng'ama koro kochako alot fresh. Bedo gi kinda e pur kaachiel kod bedo kod mijing'o e kedo kod midhiero mikelo kod pur osekelo geno e ngima roweregi ka gie sani ngima ber kendo yuto mar puodho bende kelo geno e ngimagi. Alot chopo kama leaf achiel en siling achiel to alot apidho tiel 1,000. Ka ng'wedo tiel 1,000 no en leaf achiel mar alot en siling 1,000. Alot nigi leaves mok tin ni 30. E gweng' ka duto an ok adwar custom. Gibiro mane puodho ka gipong'o. Sama wuoyo kodi ni an gi nyathina e university first year. Alot no ema puonjona gi puodho ni. Koro inyalo neno. Orito ngimano, orito nyithinda the second born mantie kacha chande ni e secondary Ugenya High. Alot gi puodho no ema puonjona. Ok gona rambe be kipenjo jogweng' ka ng'ama osegona rambe nyithindo be gipenjo no genga ito ipuonjo nyithindgi nade. Sepuonja gik mopogre kaka ipuro alot, kaka ipuro rabolo gini, maembe, gik mipidho e lowo. Bas ayudo kaka nyalo konya gi oda gi joga. Ote mar jip gioro ne rawere machandore yudo tich ka gikwayogi mondo gitim pur. Ahinya to ne rawere mani kod lowo mabeyo kendo mamiyo manyalo siro chenro makare mag pur. Sirian mana loni. Nyithindo go ba puonjo loni. Yuto ber nikech nyanya kipidho tielo 50 ok inyalo yudo less than 30,000 mana mokwongo. To 30,000 kisebedo ni nyalo yudo ga harvest kai to wane gweng' ka ok rent puodho. Ohingo kata mana bedo employment. Giket mijing'o margi e puodho nikech puodho ni ema ng'eny ji odako e ngimagi. Roweregi bende okwayo sir kowuok kuom jotendgi mag siasa, jogo machunygi ng'won kod rowere wetegi mondo giriwre kendo gikonyre kedo kod midhiero mar nok mag gig pur ka gidhi nyime kod puonjore giwegi e yore makare mag medo jiwo yuto margi. Wach mar fertilizer ok udonjnwa wan jopur. Wawinjogi awinja kama gidhiye mondo gichop mondo giduoge ng'ama timo gini kaka koro joramogi oa kucha to dhi appoint ng'at man piny to governor kata MP to ok nyal ng'eyi e piny kama intie ni to une gweng' kata MCA. Koro ka ginyalo gadhi gibende gibida chunygi to ging'in tang'o ma wanyalo timo giduogo mondo mi gikony. Mano wan challenge. 2 wan kod kothe. Bech kothe oidho kabisa. Fertilizer diere moro ne watiyogo kaito kwati gi fertilizer na tiyogo to ayudo kano miwa fertilizer mok owinjore. Idhi nyiewe to karo ken fertilizer mowinjore. Koro giketho puothe. Koro nyiso jok mapuro ni watigo organic manure.
wati gi chieth diek konyo puodho no ineno magiek kaka ineno gi onge manyien moti kuom kata achiel ti awacho ni jok modhi e skul bodhi e university wa implement gima ne wayudo no dan mondo wadhi dwaro tich e kambi moro mopogre gi mane wayudo e skul waduoge lo mondo mi wapuonj ji kaka ipuro lo nigi mwandu an a good example an gi nyithindo an gi ntiere an gi dalana. Geno margi en ni jotelo biro kawo moko kuom kido magisetiyogo kendo gineno ber margi temo kedo kod midhiero mag apeyni makethore kor gwenge ma pachoka kaluwore kod pioula ma kinde ka kinde. Giketo pesa kama ok owinjore nikech koro for example giwacho ni pi ketho ndarni sama tino ketho ndarni dabe ni pigo bedo tapped every village ka village gi kunyo bugo moro ma pi no ringo to bedo stored koro speed ne odok chien kendo kodhi kacha to bedo stored ndarni ok bi kethre to pigo kendo chako bedo konyo ji. Okinyi sama piny oru kendo rowere wuotho koni gi koni kamanyo tich Oginga kachiel kod rowere mawetene makoni gin giwacho ni ok gibiro wuothe apeyni ka gimanyo tich kendo ok gibiro wuothe ofise ka gisayo tich. Kata kamano giwacho ni mwandu margi nie lo ka kuom mano giwacho ni gibiro medo tiyo matek kendo ndalo duto gibiro medo jiwo rowere wetegi mondo donje pur mondo gikony ochumi mapachoka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nyamonye, Siaya County. Mag tuke club mar Gor Mahia wuok amodhi gol achiel kuom achiel gi club mar FC Leopards e tuke adhula lig maduong' ma pachoka manobagi lap mar Raila Odinga Stadium e kaunti ma Homa Bay. Osni Odhiambo nomiyo Gor Mahia gol mar geda kama 3-1 manotero tuge yweyo kako galo ni nyime. Bang' jotugo duoge pap, Bernard Wanyama nolone Ingwe gol margi mokwongo makoro miyogi point achiel e tugono mar Mashemeji Derby. Police FC biro manyo point achiel kende kuom tuke gi ariyo modong' mondo medhialgi kaka joloch mar lig maduong' mar adhula kuom thuolo mokwongo. Kogalo mako thuolo mar ariyo gi points 5 ka FC Leopards nitiere thuolo mar 6. Jambo anajitengeneza Austin! Aliyepewa kapewa. Unachanjwa mpira ndani huko. Kichwa cha kurudisha mpira ndani. Brian Wanyama anaungalisha. Kaluwore gi duoko matugo e kind Gor Mahia kod FC Leopards ma owuok amodhi, moko kuom johera mag Gor Mahia ochiwo pachgi bang' tugono. Moko kuom johera go mag adhula onyiso geno ni pod gintiere kod geno kata obedo ni thuolo mar kawo lig koro dong' matin kaluwore gi duoko ma kawuono. Johera go loso mana bang' tugono manobagi odhiambo ma kawuono e paw tuke mar Raila Odinga Stadium e boma ma Homa Bay, tugo manoyore gi jatend ODM Raila Amolo Odinga kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Yawuoyi no tugo maber kendo oka neno ka tugore marach. Ref aneno ka ne dhi maber. Kuom mano an amor gi kaka tugo ogik. Yeah, Drono ok rach kodwa. They've sold the game well. Yeah. Kata league pod wan gi geno. Tuke goya bal ma National Swimming Championships manobagi kuom ladek e kar goya bal e lap ma Kasarani Swimming Arena